Piny owacho okoni skunde duto mag sekondar ok bi medo omenda mag somo ne jopuonjre mag klas 8 ma ochako penj odiochieng' ma kawuono e kinde ma gibiro donjo e klas 9. Ma ne oyangi gi jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu mane ochopo e skund primary ma Kikuyu Township kaachiel gi jatend piny William Ruto. Kaka Judith Omondi giko, kaka Judith Omondi lero, gikoni jopuonjre duto biro dhi e klas ma nyime ma ok orang maksi ma giyudo. We wawinj ane. Gikone odiochieng' ma osebed ka irito higa mangima kod jopuonjre mag grade mar 6 kaachiel gi klas 8 ochopo. Otas mokwongo mar kwan ipogo ne jopuonjregi kar sa 2 okinyi. E kaunti ma Nairobi, kowuok e skund primar ma St. George's, jatend jotend migepe Musalia Mudavadi kaachiel gi apisas mamoko mag somo ne ochopo mar keto sei e chakruok mag penjgo. Musalia okoni gitiyo machiegni kendo kanyakla kaka piny owacho mondo mi gine ni penj ma ochakore kawuono otim e yo ma oyangore, gino ma omiyo giduto giwuok e apisegi mag chopo e centers mag penj. Actually partnering with the Department of Education to show that we all want the integrity of our exams to be upheld and to be beyond reproach. That is what we are seeking here. E kaunti ma Kiambu, skund primar ma Kikuyu Township, bende jatend piny William Ruto, jatend migawo mar somo, apisas mag KNEC kaachiel gi jata tije mar TSC e kind mamoko ne ochopo mar keto kokgi e chak penjgo bende. Machogu omedo go poro ni penj mag KPSEA gin mana mar nono nyalo mag jopuonjre to ok bi tigo e keto jopuonjrego e grade mar junior school. That exam, Your Excellency, is not for placement, but for assessment on the progress of our pupils at that particular level of grade 6. And they are well prepared, Your Excellency, and all of them are going to proceed to grade 7. We have enough classrooms, Your Excellency, in the entire country where they will be able to proceed. Ruto bende ne okoni giseketo ikruok makare ma otelo ne keto jopuonjrego e klas 9. Gilero ni skunde ok bi medo omenda mar somo mar sekondar higa manyien. Na tumefanya mpango ya kutosha mumalize mtihani wenu, na tumewapangia pia vile mtaenda mbele na masomo yenu, wale wanaenda grade 7, wale wanaenda form 1, na ni kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba hakuna mtoto hata mmoja wa Kenya anabaki nyuma. It's not increasing the fees when they go to Form 1, and all of them who are here are going to be placed in Form 1. We have enough places. There is no school fees increment. It is 53,000 for national schools and extra county schools, and 45,000 for county schools, and it is going to remain as such. Higani maromo jopuonjre milion 2.6 timo penj mar KPSEA gi KCPE ka bende en e higa ma piny Kenya goyo e oriti ne penj mag KCPE ma osebedo kuom higni 38. Judith Omondi, Ramogi TV.